Ng'ata riembo ndiga, ng'ani bende wuotho gi tiende. Riembo gari, ng'acha huyo gi ndege malo. Riembo ndiga, to ng'acha riembo apikone. Riembo gari, huyo gi ndege malo. Yesu kare ng'ama nade? Dionge inda timora nade? Wuon pok duto. Pok mar Yesu ok mar ng'ato. Pok mar Yesu ok mar osiepe. Pok oa malo ok mar ng'ato. Pok mar Yesu Lwanda ok mar ng'ato. Iyalo in be pok oa malo. Tich moro amora mitimo pok oa malo e Lwanda. Tije duto te ayiero tiyo ne Yesu. Tije duto te ayiero tiyo no sana. Tije duto te ayiero tiyo ne Yesu Lwanda. Tije duto te ayiero tiyo no sana. An tije te ayiero tiyo ne Yesu. Tije duto te ayiero tiyo ne Yesu. Tije te. Tije duto te adwaro tiyo ne Yesu. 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 Ng'ani be janabi otiyo ne Yesu okoro weche makonyo oganda. Ng'ani be japuonj otiyo ne Yesu opuonjo oganda. Ababa ng'ani be jayalo otiyo ne Yesu oyalo weche makelo ngima. Ng'ato bende jakwath makwayo rombe okwayo rombe ma Yesu miye. Ababi berna Ayesi berna wuon pok duto oye oye Yesu ber. Tije duto te adwaro tiyo ne Yesu. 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 Sana maka kiradogie kong'o Ruoth para kiradogie kong'o. Sana para kikadogie kong'o. Kara para kikadogie kong'o. Uma gi bwombeni kikadonjie bugo. Ruoth uma kikadonjie bugo. Maka gi badi kiradonjie bugo Yesu. Maka gi badi kiradonjie bugo. Pok mimiya mondo atigo maber. Maka gi badi kikadonjie bugo. Tije duto te adwaro tiyo ne Yesu. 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 Tije duto te adwaro tiyo ne Yesu.